No yuda Kisumo. To aparo ni campaigns ne wadhi. Mwadhi mwaneno mobilization mitimo e ground. To gima pod aneno ni pod ni chien en ni IBC ok en ready ne yiero kaka dwarore. To by election ni wanya wacho ni ne ginyien mae ne gitimo go donjo e office. But kwa move forward en ni IBC ok en ready to nego giikre ne 2027. Nikech ko giikre number 1 nego gichak puonjo jopiny kaka igo kura. Nikech thothne ne wadhi kwadhi e piny ni wadhi kwayo jopiny kura ne wayudo ni nyaka nitie jok mok puonjgi. Koro mano tija IBC mar biro puonjogi kaka onego gigo ombulu mokwongo. Nitie jok mane goyo mong'iyo but giketho ok wadwa ni kura iketho gik machal kamago. Ochako gi kar puonj kasto eko biro kwayo kura kasto eko biro go kura. To aneno ni IBC ok okawo wachno malong'o. Joma tindo pod onge kura. Joma dongo kata mon madongo emane waneno kowuok ahinya go kura. Joma tindo no kowuok oko go kura. Koro mano gima waduoko na IBC. Ang'o ma gitimo mondo joma tindo wuogo go kura nikech ok dang wawachi ni wadwa recruit more voters to voters go wa recruit gini wadwaro pesa mondo wa recruit gi to rumo gi kanyo. To Sharon ipani IBC bedo serem korka chola rita makar nikech joma mene molose madongo kata matindo gi kama gini kata ka giwuok oko rita mar gi ok moro mane wacho ni kare ka tulo wuok kar yiero mano ka diponi tulo wuok moko bedo gi luoro machalo kamano. Nikech joma mine gin joma nigi kwe. To gin iwacho ni gine constituency mago kura maber. Gibro wuok e dhot, gibro go kura, gibro dok. To ka gibire polling station to giyudo ka polling station nigi koko, then mano ibro nena ka gitingre kendo gidok in groups. To wadwaro ni kila ng'ato bi ogo kura. Whether ogoni kata ogone opponent, wadwa ni gigo kura nikech jotelo nyaka yier. Koro ka wang'iyo kaka IBC dhi, arita pod ni piny. Security magiketo tin compared gi guns mag ikele ground. So it is not equivalent gi guns manie ground. Kora paro ni IBC onego med police to government wabe onego ong'i kik gi participate in elections. Onego gi support IBC mondo IBC o deliver yiero maber ma jopiny te dwaro. Yiero kama na inya Peter antiere iri. Yiero gino timo nyaka kaunti ma Nairobi kar kae mano kata mano ward Kariobangi North kama ne gintie kacha kendo duoro ma DCP no yudo loch mar kacha. To wacho ni kanyo bende jochung' ntiere kod paro mopogore opogore. To wacho ni tiyo kod guns e kin mamoko gibede yo machal nade. An kanyalo wacho kaka ne ambe nane yiero ma Nairobi kendo nangiyo. Wacho ni guns ne nitiere. Sana Nairobi kama ne wantiere. We walos microphone mari ka to bang'e ang' waduogiri mako mana paro kanyo ang' waduogo kanyo mar mondo mi mana ka mantie kanyo ma ang' wakawego